Dinde mopogore opogore kawuono dhialo odiochieng' miparo sand gi tho Yesu e piny ngima e ikruok ne nyasi mar Pasaka. Counties mag Nairobi, Mombasa kod Nyeri ok odong' chien e nyasi ma kamano, kendo thor wach ne en bedo gi geno kod kwe, to moloyo e sechegi ma piny Kenya osebedo gi oro kod tungni mag siasa ma e kaka Diana Olonde chiwonwa lipodni. Apaya mopogore opogore pachokano opong' gi rangi marakwar kod rachar odiochieng' madinde kaka Kopere, Anglican kod Lejo paro sand gi tho Yesu mong'ere kaka Good Friday. Higani kwe kod geno ema obedo wach maduong' ma jodolo kod jokristo okwayo ne piny Kenya. E kaunti ma Nairobi, jokristo mag kanisa Kopere nowuok oko mar paro odiochieng' ma kama, magiwacho ni en mano mar kwayo ng'uono kod dimruok mana kaka Yesu notimo. Bende giyango ni kwayo margi maduong' en mar kwe ne piny Kenya. It is a day for recollection na kukumbuka, tukikumbuka what Christ went through for us to have salvation and to have eternal life. So for me this day is important for me because I get to renew my salvation and my vows to Christ and to know the purpose of my living and my Christianity. Walemo Nyasaye okonywa o wenwa richowa okonywa kendo okonya country wa Kenya mondo wabed gi kwe mane gi mwalemo kawuono kawa wuotho kawa paro kaka Nyasaye Yesu Kristo nothonwa kaka nosandre manyaka notho e msalaba nikech richowa. We are praying for peace as Christians to ensure that we pray God to intervene. We all as Kenyans to enjoy peace in this country. Jodolo bende kotelnegi kod Archbishop Philip Anyulu okwayo jo Kenya mondo bed gi horuok kod dimruok to moloyo sechegi matwak mag kwedhi nyime. Gimedo kwayo jotelo mondo kik bed jok mapogo ji gi wechegi. When you are wronged, don't do the wrong, do the right. Understand that you don't have to do something wrong to be accused. Remember, watch what you say. And lastly, allow God to fight your battles. Siasa inautufanya tuwe na ubinafsi. Ubinafsi ni kwamba basi sisi tumeambao tumekaa tumechaguliwa kwa sababu sisi ni wakali sana upande mmoja na sisi ni wakali upande mwingine, kwa hivyo waje wagongane wenyewe kwa wenyewe hapo, lakini sio nia hivyo. Nia ni kwamba kama Wakenya tukae pamoja, tuunganike na hata tujumuishe Wakenya wote kwa namna hiyo, ili ya kwamba tuweze kufikia na kubaliana mambo ambayo yataweza kutusaidia sisi kama wana Kenya. Kaunti ma Mombasa, jokopere mag kanisa Holy Ghost Cathedral ne ochako nyasi no mar Yore Msalaba kagiwuotho kowuok e kanisa no manie chuny boma ma Mombasa kagichomo kar feri. Father August Mdawida, mabende ene Vicar General mar kanisa jokopere ma Mombasa, ne okoni mae thuolo ma jotelo mag siasa onego bede kod horuok kendo tine jopenye yo makare maonge kelo gwandruok makidek kelo pogruok. Kwamba wameitwa wawe viongozi ambao ni watumishi, sio viongozi wa kutumia ubabe, uongozi wa kujionyesha, kwa sababu sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tunalo jukumu hasa kama Wakenya ya kuweza kuangalia nchi yetu na kuielekeza kwa pamoja ili tuweze kubaki kama taifa moja. Bishop Anthony Muheria mane otelo ne jokristo la Momakama County Manyeri okwayo horuok e kind oganda kowacho ni ndalo Pasaka winjo kel ji duto kanyakla. Nyasi mar Good Friday itimo higa ka higa mar paro sand Yesu e ikruok ne nyasi mar Pasaka. Diana Olonde, Ramogi TV. Karabed ni osebed